Erokamano Nyakaramogi, thuolo machielo majaber mawaikore gi weche manyien mag migago, weche mawuok e chuny boma kaachiel gi kor gwenge. Mokwongo thund weche. Moko kuom jokanyo mag ODM gi jodak ma Busia okichore mabor gi romo mar ODM mochan timo kiny e bomano kotelne kod gavana ma Siaya James Orengo. That under the broad-based arrangement, we have every intention of implementing the 10-point agenda, including compensation of victims or to victims who have lost their lives. Lipot mar Narco oyangi ni omisir kod jatend piny William Ruto kendo keto maino mare e neno ni ochako tiyo mapiyo kaka dwarore. Hii information yote tumepata kutoka hata marafiki zetu wa kigeni because of satellite images, and in the next few days after ile deadline ya 16th tutaririzi hizo video. Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua owacho ni obiro yango e lela tipo mag jok mane omonje e kinde mane entiere kanisa ma Witima e gwenge mag Othaya. Machiegni weche manyien mag migago, nyinga Milton Ochieng. Jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo okoni sirikal ma jatend piny Kenya William Ruto ni kod dwaro mar neno ni okete tim agenda 10 manokete koke gi mosenindo Raila Odinga ka buche manomakore kanyakla motelo ne tho mar Raila. Dr. Omolo koni jatend piny biro keto maino mare e neno ni chudo mag jogo manohiny kod jogo manonegi e kinde ng'anyo kod mamoko oketie tim. Kanolose nyasi moro mar iko e gwenge mar Apedhi e kachung' od bura Mandhiwa, Dr. Omolo nokoni jogo mosebedo kadhi e doho mosebedo ka keto obadho maduong' e keto tim agenda 10, kama bende nose josiasa moko mokoni siro jogo madhi e doho madigo kete tim winjruok ma kamano. Is following up on some of these issues, because back in the days we have had instances where we have lost people fighting for human rights. And one of the recommendations was that these people need to be compensated. Those who lost their limbs, those who lost their loved ones. But then there are some Kenyans who don't think this is supposed to happen. They've gone to court and now compensation cannot happen. And we still have some leaders, people who call themselves leaders, clapping for those characters. And that is why, as one of you, and as a person who works in the administration of President Ruto, that under the broad-based arrangement, we have every intention of implementing the 10-point agenda, including compensation of victims or to victims who have lost their lives, to their families, and the matters are in court. We will prosecute it, we will make our case, and I want to call out anyone who is against the implementation of the 10-point agenda, including the compensation of victims, as an enemy, not just of the people of Mviwa and Homa Bay, but an enemy of Kenyans. Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua wacho no biro yange lela tipo mag jogo manomonje e kinde mane entiere kanisa ma Witima e gwenge ma Othaya, masira manojuke e kind thuolo ma dweche 2 mokalo. Owacho no oseyudo malingling mag tipo kaachiel kod nyinge mag jok manomonje kanisa koseyo jatend piny William Ruto mowacho ni nong'eyo kaka monjno nochan. Gachagua dwaro nogai mar obila e pachoka mondo mak jogo manomonje motelo ne tarik 16 mar dweni. Piga makofi. Mama yetu kwa njia ya amani. Tumeanza kupata information na hivi karibuni sasa tuko hata na video evidence vile Ruto walipanga hiyo vita wakiwa na Murkomen na maaskari na mjumbe wa hapa yule mama. Hata tumepata askari ya unit inaitwa SOG iko pale Baragoi. Tunataka kushukuru maofisas hapo Baragoi kwa sababu wametujulisha kuna one officer who is an assassin, a sharpshooter, ambaye alitumwa kutoka huko Baragoi, ndiye alikuwa amekuja kuua watu pale Othaya, ambaye anaitwa John Mwangi Wahome. So hii information yote tumepata
kutoka hata marafiki zetu wa kigeni because of satellite images. And in the next few days, after ile deadline ya 16th, tutarelease hizo video. President Uhuru Kenyatta and I, Martha Karua, Justin Muturi, are very responsible leaders. We know what to do in the fullness of time. Sisi hatuwezi kubali mtu yeyote agawanya hii mlima kwa sababu ndio nguvu yetu. And we know our unity is our strength, and our future as a region is hinged on our unity. We will not allow anybody to divide this mountain. Jaod bura ma Bumula Jack Wamboka orwako ng'eto mado mar apil manopuodho omenda mag dongruok kuonde chung' od buche mag NGCDF kendo wacho ni NGCDF nochuogi kaluwore kod chike. Koloso e skund secondary mar nyiri ma Bumula e kinde nyasi mar solo omenda, Wamboka nolero ni omenda mar NGCDF osekelo lokruok kuom konyo jopuonjre mochando e yudo somo machal kod jowetegi mawuok e anyuola monyalo kaachiel kod gero skunde. Wamboka nogolo lweny kod governors ma owacho ni ok osetimo dongruok madwarore kata odoko ni miyo counties omenda makorgi lach. Hawa magavana wametusumbua sana. Ukitembea kila mahali Kenya hii, ile pesa inafanya kazi na inaonekana ni ya CDF. Hata hapa mahali tumesimama, tunasema hiyo ni CDF, NDC ni CDF, hiyo ni CDF, hii ni CDF. Gavana wanapata pesa mingi sana, lakini walikuwa wanataka atipata hii CDF pia wachukue iende kwa. Maana wale babu kuna jaje wao wangechukua waende nazo, mungeona hiyo pesa kweli. Sasa leo Court of Appeal huko Nairobi imesema CDF lazima iendelee kuwako. Sasa CDF sasa tunataka tupange maendeleo iendelee kabisa. Jaod bura machon ma Nairobi Recho Shebesh ojwang'o sir mare ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta kendo koro singo matimo kisera mar ombulu ne jatend piny William Ruto e ng'we laro kom tend piny Kenya e tielo mar ariyo. Koloso e seche mane entiere kod seneta mogwel machon Beatrice Kwamboka e romo margi gi jotelo mawuok e dhot Kisii e boma ma Nairobi, Shebesh owacho ni jatend piny oseyudo kwet mathoth e chenro mage mag dongruok, gino mowacho ni ok owinjore timre. Shebesh moselal e paw siasa chakre dwe mar aboro higa mar 2022 owacho ni lal mare nomiye thuolo mar pimo kaka yamb siasa kudho, komedo ni William Ruto nitiere ong'ala ma mbele mar kawo loch e yiero mabiro. I know government does not deliver in one day. Si possible. I also know kama kuna siasa na kuna kelele, watu haoni ile kazi serikali inafanya. But I want to tell you that we have good news for people of Nairobi. Tuko na kazi president amefanya, haionekani, haisikiki. Are you ready to be his mouthpiece? Yes. Yes. Are you ready to be his mouthpiece? Yes. My work is to sit with you and the rest of Nairobians. Na tuangalie ile kazi president amefanya Nairobi. Tuangalie genuinely ile kazi county government imefanya. Tukienda ground, tusiende na siasa ya ukabila, tuende na siasa ya development. Moko kuom oganda masiro duond bura mar ODM e kaunti ma Busia obalo mabor gi romo michano bagi odiochieng' makiny e kaunti ma Busia, romo midhi telie gi gavana James Orengo, seneta ma Nairobi Edwin Sifuna kod seneta ma Vihiga Godfrey Ososi. Kotelnegi kod jatend rowere e bwo duond bura mar ODM bade ma Busia Austin Juma, giwacho ni girito gino mogai mar ODM Oburu Oginga biro wachonegi kendo mane yo ma gibiro luwo. Giseo bende Sifuna kuom kelo tungni e duond bura mar ODM moloyo to ni mosenindo Raila Odinga noweyo duond bura mar ODM e sirkal. It affirms its loyalty to the legitimate party leader Dr. Oburu Odinga, and it is fully committed to political direction set by the late Right Honorable Raila Amolo Odinga, including ODM's support for the broad-based government. And to those who are saying ati wale watu wanakuja kukampeni juu ya NDC, hakuna kitu ya kukampenia kwa sababu the positions of deputy party leader is not contested anywhere. The position ya Sifuna is not contested anywhere. So that is why we are questioning mbona wanakuja at this time Busia specifically.
hakuna mkutano kesho ambao wamama wataenda kuhudhuria. Tena naweza kusema ya kwamba hapa kwa Busia County tuna chairman mmoja ambao ni Wonya Lego, Paul Nyongesa Otuoma. Huyo ndio chairman wetu ambao angetuambia twende right tungeenda, na hajaongea hata hajui. Migao mateko duoko piny keyo teko stima kod lai mag 21.7 maendok piny kowuok 23.7 manobede higa mar 2022. Dok piny makamano en ondamo maduong' e ting'o malo sekta mar teko kendo duoko piny kethruok mag teko ma pachoka. Koloso e seche manosidho ayanga chenro mar sitima e kachung'od bura ma Maragwa e kaunti ma Murang'a, jagoro mongirore migao mar teko Alex Wachira owacho ni migao no geto duoko piny lal nyaka e 16% ondamo mabiro miyo nengo sitima dok piny ne jo Kenya. Bende omedo ni thuolo mar higni 3 mokadho sirikal osetudo teko stima ne udi 37. To the tune of 23.74%. We have been able to lower that to about 21.7%. And our aim is that in the next 3 years we shall have lowered that loss to about 16%. That will affect the bill positively, because when we lower our system and distribution losses, that reflects in your bill, and you are able to have a better bill, a lower and with lower cost of power. Tume launch a construction ya sitima ambao itafikia 154 homestead. Ukimultiply na 5 kwa kila boma utaona ni watu wangapi sasa watakuwa wamepata hiyo maendeleo ya stima. Saa hii tuko kwa second leg hapa Gathera, tumekuja juu ya maneno ya stima. Hapa ile stima tutafanya maximization itakuwa inafikia boma 103. Jatend joten migepe Musalia Mudavadi opoyo agucho omenda mar NSSF kowacho ni aguluno sani konyo siro chenro mar sirikal mar gero apeyni, udi kaachiel gi chenro mamoko mag dongo uchumi ma pachoka. Mudavadi wacho ni omendago igolo e aguluno konyo e gero apeyni, sekta mar teko, udi ma nengogi oyweyo kod chenro mag dongruok moseting'o malo kwan jogo mayudo tije e alworani, ka chenrono osenyuolo thuolo mag tije maromo 75,000 kendo ting'o malo GDP mar Kenya. Nolose kinde tielo mar 8 mar romo mar NSSF manobagi e boma ma Nairobi. NSSF's expanding asset base deepens domestic savings, strengthens Kenya's capital markets, and supports long-term investments in infrastructure, housing, and productive sectors of the economy. The fund's investment in roads, energy, affordable housing, and enterprise development projects have stronger multiplier effects in creating jobs, stimulating local industries, and contributing directly to the growth of Kenya's gross domestic product. For a long time, our saving culture has been weak, and retirement often felt like an afterthought. Today, we can with honesty say that we are changing that narrative together. Your NSSF savings are no longer viewed as another tax. It is building your tomorrow and contributing to Kenya's economic growth. Today, NSSF contributions are increasingly recognized not as a statutory obligation, but as strategic investment in personal and national prosperity. Bengi mar Equity ochako ayanga chenro mar tiego jopuonjre manoyudo grade A kod A- e piny mar KCSE kaka yotegogi ka giikore ne donjo e mbalariany ma pachoka. Chenro manoweyo ka jopuonjre 28 nowal kuwuok e kaunti ma Kisumo biro neno ni jopuonjrego oyudo tiegruok kuom thuolo mar dweche 6 e bede bengino mopogore opogore, kuma ibiro chulogie kendo konyogi kungo omenda matin mabiro konyogi ka gibiro donjo e mbalariany. Jopuonjrego kaachiel kod jonyuolgi ne opoyo okang' ma kamano magikoni en thuolo mabiro piagogi kendo ketogi modich gino mabiro resogi e weche maricho manyalo juko gi gin kaachiel gi jonyuol. Kisumu County wakawo nyithindo manoyudo Ace te e this region mar Kisumu County gi nyithindo 28. Nyithindo 28 gi koro gimwatimo kawuono en ni wapuonjogi kaka ginyalo join the program mar Equity Leadership Program.
program ni en wamiyo gi internship watiyo kodgi dweche 6 chakre sani nyaka dhi university. Amor nikech mae gima natiyo ne kanane school jona winjo gani ntiere gimoro machalo kamano Equity kora ng'eni abro yudo more knowledge on that kata ng'eyo kako negative mondo abed kuma dachopen. This opportunity magimi wadhi tie bank for dweche 6 gi dhi konyowa nikech wadhi bedo exposed gi tich ma maybe ada timo e future. Koro kachako gi sani anyalo tie bank kaka dwarore and then mondo mi ang'e gi bank ang'e gi environment no. Koro chieng' moro koro ka duogo na yudo tich tanjalo tiyo kae kendo ang'e this an opportunity mosea na weyo kabisa. Agoero kamano kabisa. I'm very happy. I'm actually not going to be idle at home anymore. I'm going to engage myself with useful work that will not only help me, it will also help others. Amor gi jo Equity nikech gikawa mondo gidhi gipuonja gik mang'eny. It's actually going to help me to be courageous because I'll be able to serve many people during this 6 months internship. It's like my dreams came true on that day, and being here is just a blessing, and I'm really looking forward to the induction in Nairobi. I know I'm going to get so much exposure, training, and I know that with this I'll be able to serve my country in a better way. Program ni dhi konyo nyithindo sani wang'e ni youth gintie kama tek. Nyithindo donje gik maricho, nyithindo donje e yedhe mamero ji ginyalo timo gik moko maricho ka gisetieko skul. Erokamano nyakwara Mogi, ma en Ramogi TV, to magi gin weche manyien mag migago. Wakaw yweyo mokwongo, kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek, gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isami dhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma koro maru ng'eng'no. Ema sokelo nu sida. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwasera Jambu Owarga Chieng. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Machiegni kendo, johala moingo 500 manogole kuondegi mag timo ohala mondo gichiw thuolo mar gero chiro manyasani koro nyalo chako ohala e chiro manyien ma Kericho. Chiro no manigi kar chiemo ne oyawa yanga kotelne kod gavana ma Kericho Dr. Eric Mutai. Jotelo makanyo kar kamano koni sirikal kaunti mondo we mibadhi e chenro mar chiwo kuonde ohala kawachore ni nitie jokanyo ma sirikal kaunti maketho chenro no. Gikwayo ni mondo mi johala manosebet kakale midhiero mar koth mapek e thuolo ma utegi ne okethi mondo mi thuolo mokwongo. Kana kidogo tumanze isoko. The next round na wakujia watu wa Chwakani kuhakikisha kwamba mko na pande mzuri ya kufanya kazi. Ndio wakati unaona kitanda kama ile, wakati unaunda hii mvua haitawanyeshea na tawatia mahali mzuri na tuweke kabos mzuri mfanyie kazi yako mzuri. Today we have a president who has united our country. The story of Nandi County in terms of development is the story of Kakamega County.
It is the story of Migori. It is the story of Kwale. It is the same story in Garissa and every part of our country. We have a president who has brought our country together. We have a broad-based government that has brought all communities into our government. Kuna mambo wenye wako hapo kaunti wanataka kuchukua hizi manyumba hizi. Tunataka tuwaambie waachie wamama wa soko hizi manyumba. Hii market ikaanza saa hii. Hawa mama hawajafanya biashara na watu wajui soko vizuri. Soko yenye naomba bwana governor 3 months coming hakuna revenue unapeana hapa wasikanyaga watu. Obila sub-county Mabondo osechako timo pedha mar manyo jonjore moko ariyo manche nomonjo duka moro e chiro Majigo komanore kod magina kido mar AK47 kendo lal gomenda mae osilingana 140 bang' weyo wuon dukano kod hinyruok e bade. Kaka jafwambo marwa Steve Biko lero, tipo ariyo mag wang' dede yango kaka jonjorego nomonjo dukano mokwongo e lak saa 5 mar otieno motelo ne monjo Ezra Gumbe e dukane ma Ajigo. Wuok tich tarik 2 dwe mar 2 e lak saa 5:36 Ezra Gumba nitiere duka gi jotijene 3 ka gigoyo kwano mar loro tich. Apoya nono jonjore 2 monjogi ka achiel omanre gi ojalo e kinde ma machielo to ochopo koting'o magina kido mar AK47. Mana kadimo wang' nono achiel kuomgi pamo jotije mag dukano gi ojalo kendo giduto gidhi e lo kalore kod chik ma jonjorego ogolo. Bang'e to tipo mag wang' dede yango kaka jonjorego thothni mar yawo duka kendo bang'e to gichuno Ezra mar chiwo omenda duto manoriko osemako e odiechieng'. Bang' thuolo maromo dakika 2 saa 5:38 jonjorego wuok oko mar duka kendo achiel kuomgi duoko ng'e yamo midiyo gi lwedo ne achiel kuom jotije mag dukano kama chielo to ting'o jwala moro ma majan e lwete. Bang' nyiriri machuok jonjorego duogo kendo dukano ka koro giramo ni nyaka Ezra Gumbe migi omenda duto e kinde ma Ezra to ywak ni lwete odong' nono. E kinde no jotije 3 mag duka Ezra yudo thuolo mar chungo gi ng'we aputh njiri kendo gichako goyo koko mondo jopiny oresgi. Kae ema jonjorego wuok e duka kendo giidho apiko ma jariembo mare noriko ritogi. Kalure kod monj makamano Ezra Gumbe wacho ni noyudo hinyruok mopogore e fuoni mag dende kod wito omenda mohewo gana 140. Sama ne jogo atakwa noyudo lal e mwandu mane wan godo kaka an jo ohala usi toke kae seche go nane tich kaka pile. Koro sama ne atakwa noyudo kana uso nayudo lal mar 140 to 150 kaka uso ga roughly nikech pok na loro maber but mane pesa mane gidhigo plus simba matiyogo mapile plus simo mar mpesa mane atiyogo plus simbo siepna mane en godo e fuko ne bende gikawo. Mago e lal mane wayudo kasto gitong' mane otong'ani bende. Naneno gi sama gidonjo kata sama oting'o wang'wa ni waneno gi mosong'a mane tong'o bwana ni kako ting'o wang'a ta nene kotong'o bwana ni beti mokwongo. Then gidonjo iye gite sama ne jabeti ni odonjo jabonde ni odong' e dhot. Then gidonjo gite iye sama ne gidonjo ni mano wayudo thuolo mo escape. Koro wadhi kamano mwagogo koko then giwuok e ng'weche i duka gikawa piko kama ne giweyo kato gidhigo. Bang' goyo lipot ka obila Ezra kod jowete neno ywago rochruok mar arita kwe e chiro ma Ajigo ka giwacho ni kweth mopogore mag jonjore osebedo ka monjogi kendo rocho chenro mar ohala e chiro no. Okwamor nikech higni mok tin ne higni 2 an maloso kani nabedo attacked magi jokwe kata jonjore nomaya pesa manyaka gisani pokari kawa poda kwano lal mane gimaya kendo ne gitong'a magiweya gi injuries. Gisani wan gi shida mar insecurity Ajigo ka nikech mokwongo station maro ma kutiende ka onge mtoka manyalo miyogi patrol malong'o mondo mi wayud arita mapiyo kata ka gimoro timre. Koro wakwayo sirikal ni kanyalo medowa arita komedo jokutiendego mtoka
manyalo miyo wabed gi security motegno makata ka gimoro timre aina no to ginyalo chopo mapiyo mondo girescue kaka johala majiko ka. E wi mano ne gikwayo obila mondo oruch chenro mar timo nonro mane ne giyudo ratichgi kendo achijego oyangi. Mar kamera nitie kendo wasetero negi gin godo ma jogo gin joma samoro gin ma joma ji ong'eyo. Koro akwayo mondo otim nonro mondo adier obedie. Nikech gima kamano koro bedo timre ne ng'ama tiyo matek matimo gike iyudo ni mae kamano to lal dhi kamano konego dhi nono kamano onego yudgi. Omiyo wabuok makata sani waluso to waluor waloro chon to light bende onge makata dine bed ni light nitie jogo dura neno chon nikech no gin jomo biro sechego chal ni ne gin around ka gi ng'iyo kaka situation mar ajigo chal. Koro an anyalo kwayo government mondo okonywa gimi jokotiende police station nini Land Cruiser ma ginyalo biro go ka in case ni nitiere gimoro marach to wanyalo raise alarm to gichopo ma gikonywa kapok odhi e situation manochopeno. E tipo mar wang' dede machielo kweth achiel mar jonjorego nomonjo duka machielo otieno mar tich ariyo tarik 3 dwe ni e lak saa 5 wang'e, gino makelo penjo mathoth e wi jonjorego. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Nyakaramogi gi lipot mar Steve Biko no ema koro wachope giko mar weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV. Waikonu mathoth mabro kelo no saa 1 odhiambo e weche manyien mag ang'ich welo kod saa 3 e weche manyien mag oimore. Koro mo saa 8 Ochieng' Emmanuel Gilange kelo no pautuke. Nyinga Milton Ochieng' oriti masane.